Akeni boni ni negi wang machal nade nikech chal kagima jo Kenya bende lalo geno kuom IEBC. IEBC nego bende timo ang'o e kinde ma bende koro ang'e ni doho bende dhi bedo ka ng'ado kes ma kamano ma bende aneno ka oganda bende wacho ni is it a strong case kapo nono ni Boniface Mwangi mano jang'ur achiel kanyakla kod nyawadgi Roy Omondi mano dhi e doho ka bende kopogore gi ji ang'wen ma giliko ne ok owinjore mar mondo meeting ma kamano mano mariwo Erastus, nitiere Hassan Nur, Mary Soboit kanyakla kod Anderito bende giwacho ni na opposition kweth mapingo piny owacho noko bedo consulted. IEBC in Sharon, quite a number of opinion surveys osetim ma osegolo mo oyango apiaya ni IEBC to geno kuom jopiny ni piny sana kuomgi to opinion surveys go bendo oseng'iso gi gimomiyo jo Kenya okoyango gi ahinya. Achiel kuom gima chano jo Kenya en the process mar yiero the commissioners maneno ka emeneno ka timore kane sani ni. Omiyo IEBC the commissioners mabiro kagi nyaka gi take time. Nitiere process miluongo ni their induction. The induction monego is a process madhi timore ka gidonjo office mondo gi take time gi study the public survey mosetimgi mondo ginyu ni yuak jo Kenya ahinya ni kanye. It's a long process nikech en gima mok nyal kawo time matin, but an gadieri ni mos ka gisomo those public surveys ma ging'iyo gitimo their own analysis ginyalo restore back the Kenyans' confidence on them. Mano setimore ne waneno ka the Asakasan Commission no have some bit of trust mane kane gi the election jo Kenya ne gi trust kodgi. Inyalo paro bende Youth Commission bende bang kane gi hold nwa the referendum ne kane wa move to the election manyien Kenyans ne gi trust kodgi and the public confidence da lokane ne mamo onego ng'ingi anena ni to ang'o momiyo jo Kenya okawo ni the best election mane gi trust kabisa ne en 2002 general election. Nyaka gi go into their history and gi ng'ini to ang'o mane that commission otimo better mane gi miyo jo Kenya nohero gi in terms of confidence. And in public engagement nyaka gi engage jo Kenyans properly. There sani and the process kaka inyalo paro kata mana kane jogi bedo appointed. There are some issues Sharon mane wa raise mwacho ni ka gitimo ma to jo Kenya bro yuak. For example, appointing people from